Riwruok mar jopuonj ma sikunde ma primary Kuppet bade ma Embu koro yango ni pek mar yudo chenro mag thieth kokadho e insurance margi ochuno ni mondo mi giti kod yedhe mag nyaluo. Maeri en kaluwore gi rem ma chwalo ne ute thieth gope mekgi e bwo okumba manyien mar SHA, gino mochuno jopuonje kaunti no mondo mi omany yore mamoko mag thieth. Kaluwore gi jagoro mar riwruogno bade ma Meru Jacob Karura, gichano mar bago ng'anyo wira ni chal makamano osethiro tijegi. Walimu ambao wanafunza sehemu za Eshiara, Chiakago, Makema, Karapa, hakuna hospitali hapo ambayo inaweza kuwatibu. Kwa hayo sasa, walimu wameingia kwa kichaka kutafuta mandawa kutoka kwa miti shamba, wengine wanakimbizana na wanyama ili watafute miti ya kutafuna. Sababu hakuna mandawa hata kidogo. Ningeomba serikali tafadhali isuluhishe hili jambo ili walimu wetu warudi kufunza kwa mashule yetu.